Okay. Yes. Trevor Mindy Collins ka wuok Karibangi South. Penjna Rozaah Buyu ni to Sifuna ne ochako pingo broad base ka pod Raila ne ngima. Ang'o miyo nogole mana bang' Raila? Awa wacho ni wawuoyo kwayangore donge. Ok adwa na wach gik mosebedo katimre Central Committee. Tadwa na wach ni ndalo mang'eny ka koro wakwedore kata ka wan gi bura Central Committee. Rosa initimo gama wetimo kama. Kitimo kama titent image mar party. Kama ni Jakom nong'ewa kendo bura noyaw makoro wang'eng'ore. To Jakom nosekone former Secretary General. Party ni en gi democracy. Kendo onge ng'ama nyalo gagi kuom wacho gimiwacho. But samore dhiga ahinya kalure gi position mar party. Koro samora dwaro gani kapok iwuoyo check with me. Mano iwacho bura kate wate wantie. So it is not that Jakom never noticed that sometimes ne wadhi overboard matin. But ndalo mane Jakom tie pok ne former SG owuok oko modhi ogoyo party position mane committee no se winjore. Magi koro ng'engre mana sama koro Jakom onindo ni. Ma koro ong'eng'o to okwedo party leader to timang'o. Magi koro timre mana sama Jakom osenindo ni. But indeed, Jakom ok no mind. Mana kaka ODM ok mind ni mondo ng'ato bede gi paro mopogore. ODM ok mind mano. Nikech that is the D mantie ODM cha and democrat me power mar democracy. Mondo iwach pachi kendo iwach kaka iparo gimoro to gimarach. Ka party koro se winjore ma the majority oseyie mi party se ka opposition. Koro ing'eni you lose that democratic power. Koro in position ne manyaki dhigo kato kiwuoye to koro ilingo kigo. Nikech ka koro in Secretary General tigoyo position mar party. Koro party ni we kanye. Where are we as a party?